right must be sensible. Gavana Migori, Dr. Ochillo kone sirikand kaonti ma Migori osechopo kare weche 7 kuom 9 mane lakteche Migori dwaro kendo luwo ni 2 modong' ni e lwet sirikal mamalo. Ochillo medo ni lakteche ma Migori ni e twako tend kaonti kendo gibiro dok e tich. Nolero ni kata mana apisas mochung' ne ute thieth motis ni clinical officers bende gin go kod twak mar chopo kare dwaro margi. Ochillo wacho ni ng'anyo mar lakteche go thiro chenro mag thieth kendo winjore yud duoko mapiyo kojiwo jopiny mondo kik obed gi luoro kendo gichopie ute thieth mondo giyud thieth. Winjruok magitimo gi sirikal mamalo, owinjo sirikal mamalo ema losi. Winjruok magitimo gi kaonti ema owinjo losi. Koro ging'anyo adieri kendo ging'anyo to wan kaka Migori County. Lakteche wa ma Migori County e gik 9 mane gikwayo, wan waselone gi 7 gionge wach. Tariyo modongo to mag sirikal mamalo. Watimo mano ok ni ne wane winjruok cha. Watimo mano nikech en kido maber dewo jatich, nikech jatich kidewo to tiyo gi chunye achiel kendo tiyo maber, to kotiyo maber to ji temo en bomor, jok motiyo ne gi mor. To ok ging'anyo ne sirikal ma Migori County, ok ging'anyo ne jopiny, to wadhi kodgi maber. Wang'eyo ni clinician gi nurses bende nyocha nitie gi jur moko. To wan kaka jogo mondiko gi e tich, mabe jopiny omiyo teko mano be waloso. Ok wadwar ni tich okethre to wasiemo daktere to japiny to noko yudo yath. Asingo ne jopiny ayanga ni wawuoyo gi dakteche go.